era ma sirkal osemiyogi manyalo miyogi mondo giti. Mane matimore. Manyo gige tich gi samoro ne nitiere ndalo moko ma be naneno ka Simpros okendo timo nwa mbaka no kawuono. Mar gige iluongo ni medical equipment scheme. Mane gikawo gige thieth to gitere ostende mopogore mondo mi ostende te obed gi gige thieth manyasani. Be gino osekonyo. Ing'eni king'iyo managed equipment services mane national government actually odhiro ne counties and then it was actually corruption. It was the highest element of corruption in the previous regime. To kind of neno ka sirkal masani bedo kao contracts, I think 3 billion which are oro counties, but wachani erena a scandal might just bring in itself. To give me wachoka mai eni idoka edalo machoncha Homa Bay County no ne machine mar tijlak to machine no bedo igni ariyo ka ng'ati yugo onge ma en faka pan sirkal modonjo ni mano ndiko jotich ma bedo go yedo ka embu nitiere machine mar renal dialysis to jotich mar tiyogo ni onge kata chiel ko yedo ka osiptende ma nitiere e Kenya kai karibu machine hospital ma de mia dek no kito machine gi lakini no kuket ne jotich matiyogo koro gigine rasta machamo okonjo piny lakini pesa ne chulo ne joma no list these machines koro mno wacho ni sama itimo these managed equipment services da gingie failures manobed manowuok ne onge skill personnel mondo konjo piny gi rangi ne onge radiologists no kondik the required personnel mondo konj gini koro that's the first thing maka poni mabedo contract be renewed to nyama konjo piny kidhi ti kodgi mana ka sirkal ma national gi ma county obromo kanyakla mondo ko jotijego to mano rem mar